Obila ma pacho ka imedo jiw mondo mi onyis lony margi kendo githegre chuny gi chutho gi tiyo gi teko ma okalo e kinde mag ng'anyo. Lamo mano kelo kanyakla obila magwenge mag Nyanza to kod jopiny kama oting'o rawere. Obila jiw ni otem rito ngima oganda mar geng'o tho mawuok e kinde mag ng'anyo. Jafwambo marwa ma kaunti ma Homa Bay Beach lero rawere bende ojiw ni oyiyo chung ng'anyo ma gidhigo nyime. Nyaka ne rowere mag jensi chak ng'anyo margi e pacho ka mar kwedo piny owacho. Obila osebedo ka yudo seyo mathoth kuom tiyo gi teko mokalo tong' e kinde ma gikeyo jong'anyo, ma bende osekelo tho mag rowere mathoth e pacho ka rowere moko to poni korem nyaka sani bang' ka obila ne ochielgi kod magina e kinde ng'anyo mosebed ka ibago e gwenge mopogore e pacho ka. E nyasi mar alam ma higa ka higa makelo kanyakla obila mawuok e milambo ma Nyanza mane obagi e kanisa kopere manitie e boma ma Homa Bay. Jadolo ma ochung' e chenro mag alam e migawo mar obila Father Kimani ne okone obila mondo kik ti kod teko mathoth e kinde ma ng'anyo kendo gilure kod chike mag tich ma ok girocho ratiro mag jopiny. We have spoken to the officers about themselves being disciplined and also have self-restraint in whatever when they are carrying out, when they are controlling the crowds, and also the police officers not to provoke the crowds but rather to make sure that everything is done peacefully, so that whatever they are agitating and whatever they want, if the government is in a position to handle and to give back and to give what they are asking for, we be all beneficiaries. Do not overuse, do not overstretch the arms that are given to you. Father Kimani bende ne okone rowere ma osebedo ka bawo ng'anyo mar kwedo piny owacho e pacho ka mondo kinde mag ng'anyo ma kamago kik gidonje timbe mag maundu manyalo kelo kethruok mag mwandu, kane ojiwo jonyuol e pacho ka mondo los kod nyithindgi kik gidonje timbe mag maundu manyalo hinyogi. Especially when talking with issues of governance, issues of accountability, it cuts across the divide. It cuts across the government, the civil society, it cuts across all even government offices. So let us be there to make sure that we are demonstrating on issues that we even ourselves can be able to correct within ourselves even before we ask the government to correct. That even in our homes, we are able to be accountable parents, we are able to be accountable children, youth who are accountable to their behavior before we even ask the government to account for all those things, because we cannot give what you do not have. We have encouraged the parents to be on top of talking to their children. Jotend arita kwe mane oloso e kinde nyasi mar alamno kata kamano ne okone rowere mag jensi mondo koro gichung ng'anyo margi nikech jatend piny osewinjo ywak margi kendo koro dhi nyime gi keto e tim mogo kuom dwachgi. Ile ambayo naweza kufanya kwa sasa nitafanya. Akavunja, akaleta mawaziri nyumbani, akasema hizi za CAS toa. Hao kina mama wetu ambao pia tulikuwa tunawapatia ofisi, acha warudi nyumbani. Ile kitu ambayo sisi tumekosa kujiuliza siku ile bunge lilipochomwa. Unajua Kenya ilikuwa imefikia hapa. Iingie kama vile Somalia iliingia. Magitimore kama okum rowere mag jensi e kaunti ma Homa Bay to medo seyo jatend piny Kenya kuom ne duoke tich ma okum jotend migepe mane oseriembo kane geramo ni ng'anyo margi matich ariyo bro dhi nyime mana kaka ne osechane. Ne wanyiso Ruto ni okwanyane na ng'ato. We have qualified people from the unknown. A ground ng'at maonge ng'ama ong'eyo. Who is qualified for the seat? Ka imi position ni mondo mi wayud performance maber. Ok wadwa jok mane osetiyo ma waneno tijegi. Gini watamore kendo Ruto kaka idhi ni to waneno ka ine mwachak waduogoli. On Tuesday we are planning a march. But kon wona jogi nyiso ni government cha podo dhi maran kaka ne oran locha kaka jine chandre cha ema pud kaka jine dhi timang'owa gi chandre. Koro kwa mor gi Ruto ka otugo gi wiwa. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.